Ramogi en morgi lo ne moko kuom jopuonjre ma jo grade 10 kod jo klas 12 mang'ao ma ok nyal dhi nyime kod somo margi tok kane gikalo penj ma higa mokalo ma en bang' yudo resruok kokalo kuom ji ma chunygi ng'won. Tok Citizen TV menyo sigandgi Shalom Wambua Mumo, Anthony Otieno kod nyawadgi Moses Njiru oyudo sir kowuok kuom gavana mag kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja kod jaohala Narendra Naval kaka imiyo waler kod Simfos Okinda. Gero nogo ni ber biro bang' midhiero. Odiochieng' manyoro ka jopuonjre ne donje skunde mag senior, Anthony Otieno ma bende notimo penj mar KJSEA to nodich gi ohala mar uso pie kar dak ma Mukuru matemo konyo min mare chulo omenda mag tiyo godo pacho. Kata obedo ni Anthony notimo maber e penj ma higa mokalo kendo yudo points 56, chan nomiyo ng'weng'o mapek okwako chenro mare mar dhi nyime gi somo kaluwore ni min mare ma en miyo modak kende kendo ka oting' nyithinde kende ne onge nyalo mar tere skul mar senior. Mtoto wangu alitwa shule, sina mamlaka mali nitampeleka, sina nguvu mali nitamfikishia, lakini Mungu aliyejua anitetee. Tokwang' joima Citizen menyo sigande mano koro dong' mana ka sigana kaluwore ni Anthony koro yudo sir mar somo kowuok kuom gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. And so I quickly texted Trevor and asked him, how have they gotten assistance? And so I think during a break he called me and told me, Bado. So I said, let me commit. Normally we have a scholarship program in the county, but that one is not onboarding the new class this year. So my foundation is the one that will sponsor you too. Tama kamano bende orieny nyawadgi masigande ket gi mano Moses Njiru mano yudo points 65 ma bende wuok Mukuru. We will support him in university. So when you come, we will also support you throughout it all as you go ahead. Carolina Kinyi ma en min Anthony onyiso mor mare kuom sir ma kamano. Onge gik ma Nyasaye ok nyal loyo ko gik moko duto ka Nyasaye ok nyal chung'. Adwoko ji duto tero kamano nyaka Governor Sakaja. Anthony gi Moses ne ok oyudo mana sir mar somo kende. Computer systems. Dwaro gi duto nonyiwnegi ka gima mit ni ne giyudo osuoyo kod gavana nyaka skundgi manyien State House Boys Nairobi. Komachielo japuonjre Shalom Mumo mawuok e kar dak ma Dandora Nairobi manotimo matek e penj mar KCSE higa mokalo kendo yudo points 38 okwanyo hawi tok jaohala Narendra Naval singo ka oting' mare mar puonje nyako tiek sombe mar masters. When I heard that the boy is a single mother and the boy is looking for the sponsor, if he gets sponsorship then only he will be able to do the university. I could not sleep till morning about 3:34 and I wanted to go to Dandora to see him in the morning, but I'm very, very blessed that I am seeing both of them now here. Mumo bende goyo gi chung' ka jaohala ni bende ochiwo ne tich mobiro chako kotieko sombe mar degree. And I am sure that boy will do very well. We will sponsor as a company up to his masters. Whether it is not available if it is not available in the country, we will send him to overseas to study for the master. And also I've given him the appointment letter. As soon as he comes back, his job is confirmed in my company. He will also have written the salary will be 500,000 Kenya shillings every month he will get. I really appreciate his effort for paying my school fees. It is such a difficult task, yeah. So I'm feeling very happy that my hard work has paid this, and now I get a full scholarship up to masters, whether in the country or outside. I'm very, very happy. En adiera ni gima ng'ato nyalo lokore kata e bwo dakika achiel. Roweregi manyoro ne neno malich gi riyo mar somo tinende buonjo gi picha maler mar kama ngimagi ochomo. Simfos Okinda, Ramogi TV.